Ruoth Yesu opaki nyimine go wete. En ndalo mathoth kapod ok waseromo to kata kamano Nyasaye ochiwo thuolo kawuono mondo wachak warom. Omiyo wadwa puonjre weche mag tem. Omiyo abro somo kitabu mar Daniel 3. Adwa chake kare 8 nyaka kare 18 tawe mana gi kanyo. E ndalo nogo emane jo Babylon moko yudo e thuolo mar donjo ni jo-Yahudi. Ne giwacho ni ruoth Nebukadneza niya, ruoth mondo idag aming'a. Ne igolo chik ni e sama ji owinjoe ka thumbe ywak, to ng'ato ka ng'ato nyaka kulre piny milam kido mar dhahabu. To ng'at ma ok kulore molame nyaka wit piyo piyo e mach makakni. To nitie jo-Yahudi moko ma nyinggi Shadrach gi Meshach kod Abednego, mane iseketo jotelo mag gweng' Babylon. Ruoth, gin gitamore winjo chikni. Gisedagi lamo Nyasachi kata kulruok ni kido mane ichungo. Kane ruoth owinjo kamano, mirima mager nomake, mi ogolo chik mondo kel ji 3 go ire. Kane okelgi ire, nopenjogi niya, Shadrach, Meshach kod Abednego, bende en adier ni utamuru lamo Nyasacha, kendo utamuru kuloru piny ni kido mar dhahabu masechungo? Koro sani ka uwinjo tung gi thum nyatiti gi asili kod thumbe mamoko kaywak, to nyaka ukulru piny mondo ulam kidono. To kudagi timo kamano, tibiro witu e mach makakni piyo piyo ma ok odeko. Koso uparo ni nitie Nyasaye moro manyalo resou? Shadrach gi Meshach kod Abednego ne joduoke niya, ruoth, wan to ok wabi temo mondo waresre. To kapo ni Nyasaye ma walamo nyalo resowa e mach kendo e tekoni, to kara obiro resowa. Aparo na bro tieke kanyo, kadi 18 wacho kama. To kata ka ok oresowa, to onego ing'e malong'o ruoth ni ok wanyal lamo Nyasachi, bende ok wanyal kulore piny ni kido mar dhahabu ma isechungo. Kitabu no wuoyonwa kuom tem, kaka jogo obed no temgi, lakini adwani mondo wasomie kendo kama tin e kitabu mar Jo-Korintho mokwongo 10 kare 13. Jo-Korintho mokwongo 10 kare 13 wacho kama: onge tem museyudo mopogore gi tem ma ji duto yudo. Nyasaye en jadiera, omiyo ok noyie mondo uyud tem mohingo tekreu, to nomiu yo mawuok go e tem moro amora, kendo nomiu teko mar dhil gi tem go. Yesu paki. Waduto wayudo tem, to tem kabiro nwa, obiro no sama wakia. Tembe moko biro ka wang'eyo, to mang'eny gibiro ka wakia, to ka giseyudowa, to gibuogowa. Gibiro mapiyo piyo kendo apoya nono, ma onge ranyisi moro ni tem biro. Kata mana mane tem biro ni Daniel giri, jogi norango gi aranga to dhi odonjo nigi ka ruoth. Tema koro iyudogo ni nyaka utim kaka ruoth dwaro mo. Omiyo gigolo chik mane onge moket chik. Jo-Kristo yudo tembe e yo mapiyo piyo kendo apoya nono. Omiyo kama wasomo ni nyisowa ni wanyalo yudo tem matek, to tem wayudono ok nyal hinyowa, kata ok nyal negowa, kata ok nyal kethowa. Emomiyo sama ikale tem moro amora, tikwong ing'e ni tembe biro, to nitie yo ma Nyasaye golowago e tem. Sama tem obiro, tiyudo ka tem dwani mondo goli kuom Ruoth Nyasaye, mondo koro ichak lamo gik moko manyiseche manono mok Nyasaye. Ogombo miyowa dwaro yore moko mwanyalo yudogo resruok. To
Tem en gima kubiro ni to tek ahinya mondo wiyi owil kode nikech en gima lit, en gima chandi, en gima chando chunyi. To muma wachonwa ni mondo wabed kwa chung' motegno seche ma wan gi tem, kwa ng'iyo mna wang' Ruoth Yesu kende e kama konyruok owuokie. Duonde wabro winjo mopogre opogre, ma itwa golonwa koni gi kocha ka kelonwa. Iyudo ka in kod jatuo, iyudo kionge pesa, iyudo ka midhiero maki, samoro nyathini oriembi e skul malit, to ne ionge kod pesa. Koro iwinjo ka Satan keloni yore mopogore, onyisi kaka isebedo ng'at mok nyal, onyisi kaka in ok inyal romo gi jowadu, onyisi kaka in ibro chandori nyaka chieng', opero ni in to nonyuoli e pinyni nikech ang'o. Paruru anena sigand Ayub. Ayub notem ma Ayub owacho ni akwong'o chieng' manonyuolae. To kata kamano ne ok oyanyo Nyasaye. Emomiyo tem en gima lit. Tem en gima lit. To tembe moko biro bende mayot. Tem nyalo biro ni mana nikech riambo. Tem nyalo biro mana iri nikech ng'ato odhi ogo mbaka moro kamoro kuomi, gima bende onge mok timre kuom ngimani. Tem nyalo biro mana ni ng'ato ndhogi kata e tich kamutiye, o kata kane in mani in charge mar rito kamoro kata mokane pesa, yudo ka pesa olal. Tem en gima buogo dhano, obuogo chunywa, obuogo pachwa, obuogo dendwa. To gima ber ni muma nyisowa ni seche ma tem obiro, to mondo kik waluor. Yesu kapok owuok koa e piny kani kodhi e polo koloso gi jopuonjrene, nonyisogi ni tem to biro yudou, kendo tem biro makakni kamach. To kata kobiro kamano, an bende osetema, omiyo aseloyo, abedo jaloch. To un kusiko kuoma kendo ka un kuoma ndalo duto, to kata seche ma tem obiro nigo kuranga mung'e ni an kodu, to usebedo joloch, un bende ubro loyo mana kaka aseloyo. Emomiyo tem biro bironu mang'eny, to tembe gi kik buogu. Ka wawuoyo kawuono, tembe bironwa mayore yore adiera, to kaka wan aloso gi jowa ma Kenya, kata jok mawinjo dhok mawacho ni e Kenya sani nitie tem mayudowa mang'eny nikech wang'eyo ni siasa gore. Samoro wan ok wan jo siasa, to gik matimore ma jo siasa wacho kata matimore momiyo siasa iye tek yudowa. Sama aonge mogo kata ionge mogo, sama ionge gi mafuta kata ionge gi kaka idhi mtoka idhi kamoro tidwari kanyo, iyudo ka piny tekni. Sama ionge gimicham e ot, in galot samoro ing'wede puothi moro, tionge kata mo madited galodni, iyudo ka tem donjoni malit. Emomiyo iyudo ka nyithindwa seche ni e ndara gidhi ma kata piny koth ochwe, kata piny ochido, kata piny ng'ich, kata piny liet, gin e ndara oko giywak malit nikech gichandore. Tem odonjo nigi. To Nyasaye hoyowa kawacho ni mondo wang'i wang'e, warang wang'e. Ndalo 2 moko mokalo go, ji mogwaro ni odhi e ndara, to dier jomoko bende ne ok odhi ni dhi e maandamano, gin ne gidhi mana timo tijegi. Tiyudo ni bunde oyudo moro oago, iyudo ka kidiogo moro ohinyo, iyudo ka moko kata mana nyithindo iyudo kohinyore, ok nikech nende gin achiel kuom joma ne timo maandamano. Tem odonjo. Samoro in min gi nende in e dala ok ing'e ni nyathini owuok, ikelo ni wach ni nyathi ma nende owuok ka chande kawuono ok ang' noduogi, otere osiptal kata oonge, otere mochari. Tem odonjo. Itimo nang'o? Irango mana wang' Nyasaye nikech Nyasaye jachwech. Nyasaye ong'eyo gigi duto matimore. Nyasaye oweyo gigi mondo timre nikech ong'e gimomiyo gitimore. Emomiyo Nyasaye onyisowa maber e kitabe mar Jeremia 29 kara 11 ni en kodwa gi plan. Oplanwa gik mabeyo lilo. Oplanwa gik mabiro miyo wa mor lilo. Gik maber ma Nyasaye oplanwa ok wabi yudo kok waneno tembe. Nyaka kalie tem makakni kamach eka gima ber biro bang'e.
Emomiyo kata tem koro yudi e seche machalo kama, ranga ne nyime kacha nitie gima ber ma Nyasaye okano mabiro biro. Kik chunyi musik kuro, duog chunyi ir Nyasaye, nikech tem duto ok bi mondo obi okethwa. Tembe bironwa to gikalo, to kiny to waneno maber. Tembe monyisowa maber kama wasomo e Jo-Korintho mokwongo 13 ni onge tem mabironwa mane pok obiro ni jomoko. Emomiyo gik ma wakale e ndalogi, kata obedie e ot, kata obed kuom nyathi, kata obed kuom tijewa mwatiyo, kata obed kuom sirikal ma wan godo, iyudo ni gin tembe manosebetie ndalo moro, to ne gitek mana kaka gitek sani. Nitie joma nokalogi mochopo maber, nitie joma tem noloyo. To waywak ni Nyasaye ni mondo kik owe tem lowa, to waring ire mondo konywa, mondo wayud kwe. Nyasaye owacho ni en kod yo, ka tem tek ahinya, to oyawonwa yo mwanyalo tony godo. Emomiyo kata wakale matek, agombo mondo ajiw ni mondo wabed kwa geno kuom Nyasaye ni en kod yo. En kod yo, obiro yawonwa, en kod yo, obiro nyisowa kaka wakalo. Omiyo wamok kuome kendo waywagne, wating' wang'o warange. Seche mwating'o wang'o mwarango Nyasaye, owinjowa. Owacho ni ite winjo kata mana kuot mar chunywa. Ero kamano Jo-Kristo godhiambo ni, Nyasaye mondo ogwedhu gi mago e nying Ruoth Yesu. Amina.